moro gimoro tibedo tolerated. Okay. Tieni weni thuolo mondo kata rach ni moro neno to ok onyiso ni ng'ama rach ma iyi ok nyal dwa neno. Koro hate speech ni en o attack directly tolerance. Kendo o attack inclusion. Tieno dwaro ni ng'ato bed mana kende. Ja hate speech en ng'ama geng'o jomoko mondo okonyre e gima ji konyre duto. Kendo ok odwar diversity. Diversity ng'eni jomoko nitie kinwa gi ng'ol. To rieko to gin ga gina mabe ginyalo mondo miyo wakonyruok modagi. Kendo en koro gigi duto king'iyo to gin gima luwore gi adiera mar dhano. Ratira mar dhano. Luongo ni human rights. The principles mamiyo human rights bedo established. Koro hate speech really attacks it. Ochala malaria moro madonjo kuom gimani to koro idwaro mana yath. Ka yath onge to athuya. Koro nitie weche mathoth ahinya. Ma kada higa ma koro nyodonjo ni higa 2000 19. Okay. Secretary General mar UN noketo gi launch gimiluongo ni International Day of Hate Speech. Okay. Kapok odonjo kanyo we akawa ni simu moro nitie joma gocho no ka ndio imore akang'e ni mano ng'ama wuoyo godo nyisa ni nyingi